nyasi mochakore kawuono kata chenro mochak kawuono e centers maromo 400 e pacho ka gigeto kawo maromo obila 10,000, ma en kwan mamalo mogik mosekaw e pacho kae nyaka ne chenro ma kamagi chakre. Nwawinjo ka bende ne nitiere ng'ur, kaeto bende nitiere paro moko ni nitiere jok manomoso jomoko kaka ne nitie nyakwar Mgajwang'. Wadwa winjo ni to wasegik kama chal nade kaka oganda, bende wanyalo timo chenro ma kamagi e yor ratiro, to bende oganda nitiere kod yie to chenro ma kamagi nyakwar Mgajwang' keto piny Kenya kama chal nade kotenre kod weche gi mag arita. Machiegni ahinya ndugu. Erokamano. Mose nyikwa Ramogi. Amose nyikwa Ramogi ni musauru. Kata oyawore ing'e jalecho. Ijale. Ma in gi laki tene. Ah, ah, ok ochuno nyaka nagi. Inya bedo Tinde un jakristo. digital. Ah, ah, ok en digital. Circumstances man nako cha ne en on the theology man mane wasomo history cha. Ni inyalo tuo timi chiemo go kanyo. Haya, erokamano ahinya ma no wabro go mbaka ne bang'e. Nwaneno ka kepo obagi kendo ne en kepo ma rawere nowuok. Sani nitiere nok mar tije. King'iyo kwan rawere ma thoro wuok e chenro ma kamagi gin kwan mamalo. Kaeto bende iyudo ka kaka kwan ni malo, ywak be ni malo mar jogo ma ywak kotenre kod paro ni chenro ne ok otim e yo makare. Be iparo ni piny Kenya osegik kama inya taye chenro mar obila e yo maler ma oganda yie ni adier nogola to gola nikech achiel ariyo adek ma bende gin adier nikech thoth oganda kae paro ni nitie jok momos e tok tent. Nduku. Ing'e ni tich mar Kenya kae kiwuoyo generally ta kiwe police ok oyot mondo wa achieve gima wadwaro nikech wabedo piny moro ma mriambo ng'eny moloyo adiera kendo kirango ibiro nwang' ka jo Kenya nyiewo mriambo moloyo adiera mantie iye. To recruitment ma police ji kaka wan jomosomo security intelligence nyocha wasewacho ni wach mar pap should be the last thing. Ngeche nitie process monego ji kalie mondo wa recruit police ma sharp. Nikech police mane wan go chon opogore gi police ma wan go sani. Police ma wan go chon were very intelligent, ne ging'e mako ji, they could deal with crime. To gimomiyo crime osebedo matek e Kenya ka en police momaki bende dwaro chamo asoya. Iwinja. To mago comes in with the recruitment. Sama ineno ka asoya ng'eny ma police demand to it informs you ni kaka nobed recruited nogol asoya. It is not a tradition. Nitie pesa mochulo ng'ama nene ochul mondo otim nade mane kata nouso lowo dalagi. So he has to bring that lowo back. Koro inwang' ka gigi ok nen maber. Ting'e ni a police force nikech adwa naduoki e judgment manyocha ok mar court. Joma disappoint wa e Kenya ka kabisa gin jo parliament. They seem not be knowing what they want to do. Nikech judge kanoyalo the case thoroughly, nogolo orders momiyo nowacho ni inspector general should be the one to recruit. Bochiwo the sections monego bed dealt with. Monego gine mane duok e parliament mondo jo parliament o review ma ka ok giwinj maber to gitimo ang'o? Gidhi ir attorney general who is also a sit, who also sits an ex officio to advise gi ni mae ma law wacho, mae ma law dwaro. Opogore gi mane owacho mar National Police Service Commission. National Police Service Commission bende gore ni gima tin, yet they have a larger mandate ma pod ginyalo, ma pod ginyalo loso in the sense ni gima ginyalo timo is to bring fact ni giwacho nang'o ni what they needed to have done was to look at things in the consequence ni what has these people brought, jogi okelo ng'a, nikech ema gin e human resource. Iwinja, gin ema gitelo ngima miluongo ni human resource. Koro gidhi kacha ma mano to chik koro oyienigi ni joma ondikgi gin ng'ano mokelo gi. Iwinja, ng'ano mokelo gi mondo wandikgi ka to gibiro gang'o. Koro gidhi rango ni okay, ng'ani obiro gi certificate mane. Iwinja, ng'ani koso obiro gi certificate mane, ng'ani nobiro kanade, test ma nyokale nang'o, aptitude test be nyomigi macha test intelligence. Iwinja, be nyomigi, be nye gikalo. You understand? Koro inwang' ka gin to gigore ga in the first process mar recruitment. Mane ma giketo go lweny saidi moromo gibed joma ng'ama duong'. Ing'e ni komiyi mandate mar supervise ng'ato, iduong' ne ng'ano. Ma ka ng'ano lawre kodi gima tin, to gima tin ni iweyo tidhi irite go malo. You understand? Nye giweyo to process ni dhi nyime kaka Inspector General wacho ni an ema telo ne jogi, let me give you best officers that have recruited personally. Iwinja? Koro ka giso recruit gi personally, to in kaka nikech mandate oyieni, you go there and say, "Okay, jogi koro kapok abiro chulo gi msara, I want to know ni recruit ng'a." Koro orango certificate, orango ni in to nyondiki nadi, be nyidhi pap, be nyiringo, nyikalo aptitude test, eri medical mari, you understand? Koro gicheko that process. Mano koro ka jogi otamogi to gin employer, they can say, "Okay, you have recruited, we are not employing." To gin gigore e gima tin madot ma onge tich ni walaro recruitment. Ngeche ni mano nyisi ni gilaro asoya. Iwinja? That is actually the mindset ma gin go. Gilaro asoya ni kendo ibiro nwang'o ni gimomiyo ineno ka jopiny ywak. En jomoko be nochako chamo asoya e gini chon. You understand? Mibiro nwang'o ni emomiyo ok ta inspector general. Nikech rieko moro be ni Kenya kama very minute. Why should you have a recruitment exercise? Musa obedo kuwacho ni udhi inter district to udwa time dichiel countrywide. I don't know whether they had the personnel. To bende ka gin personnel medical, how did they perform it? You understand? Nitie areas Odiochieng' moko, achiel. nitie areas moko ma they still needed an expert opinion. Koro ibiro nwang'o ni gigi e kama National Police Service emonyoko onego hike. Komiyi tich, think beyond ng'ama idwa gorigo. Gin ema onego gibed bigger. To giwacho ni okay, uso recruit jogi, now we want to check because wan ema wadwa migi payroll. Koro wadwa neno ni ng'ani bende ondiko police yo makare ma wan wanyalo employ ye. Nikech wan e koro e human resource. To they don't do that. Gilare e gik matindo tindo maonge tich. That's why we need knowledgeable persons in offices who cannot see the problem but solve the problem. Iwinja? Nikech kata ka poro in gi mandate, what will that mandate do ka itimo disservice all the time? Ne kama nonego police bedi recruited nyaka nene. Nyaka sani pok otimore nikech gik matindo. Koro wayawo gik moko ni nikech jo Kenya gin joma wan gi civil society. Ma ing'e ni gin to ka giteri court to gitiyo. Nikech gi fight ni rights mar raia. Koro kara moro amora mutimo manyalo infringe right mar raia gin joma sponsor kong'e ni gitiyo. But is it helping the country? And again, do we have the correct personnel in Harambee House? Gini be luongo back to know, do we have the correct personnel in Harambee House? Do we have a minister who understands security values? Do we have a PS who understands security issues? Kech ma gima ne ginyalo deal go on management level. Ginyalo luongo jogi to giwuoyogo. To gi define negi. Onge ang'eyo ni kata sani even PS internal security, neither the minister has ever written for to call for an opinion from the AG mondo nwang' the legal interpretation mar these two groups who are fighting. Kech gin gima gidwaro ni president odonji gini. But president ok bi donji on everything. Mosondiko ni ng'ato ni mondo oti. So it is knowing what you want to do. Tinwang' ka jowa mang'eny breathe fire to management marwa to bedo very poor. To nduku tich en achiel e bwo sirikal achiel. Ang'e achiel kuom weche misewacho en ni nitiere asoya milaro. Yes. To bende wantiere nyaka gi duol mar EACC mang'iyo weche mag mibadhi. Ere gimomiyo ma en gima timore kendo ng'e ni timore to kaeto gimineno mitime wiye malich onge. Ing'eyo, let me tell you one thing. Until and when wabro bedo gi officers ma are ready to help this country, we will not be able to help this country. Nikech kata na ami kindiko, an watimo legal work bende gosiepna moro nodera were. If you come to our office today, tibo nwang' ka wan go files mok tin 200 mag jolweny manomak nochamo asoya. Iwinjo mwayalo nigi. Tinwang'o ni the manner mabe itimo investigation is very poor to the extent that ng'acha no scot free. Koro ng'ani make, otero Kenya sara, judge mayale ichulo msara, police matere e court ichulo msara, kendo oloyo go bura. Ae kendo en moduogo iko, oduogo ang'o? Oduogo chajou. The problem is ni nyaka warang the correct people. Why is it that we didn't have this problem before? Ing'e gima chanda Kenya sani, Lydia? En ni in Kenya, at the pre-independence chap nyaka about 1980, joma ne ndiki gigi ng'eny gi ne en ja klas 8, ja form 4. To ne gionge corruption matinde wan go gi. They maintained Ports Authority bok bi kama igikie cha. Gi maintain police force mane ng'ato ok nyal tugo go. Our CID was the best, number 3 around the in the world. Today, Wan e joma inyalo diem kae ma kata na polise makia ni nende jomoko donjo. Iwinja? Jakuo nyalo ka dhi botim gimoro boduogi bokende en ochako nyiewo ni polis kong'o. Ta gin gi polise baka. Iwinjo? So there is something that is not correct. Emomiyo an to me kane ni president dwaro opinion ne dwa ndiko ne dwa nyise ni this is not the right time to conduct recruitment. Dorito mondi. Yes, and if it was to recruit, who do you want to recruit and why? Nikech ok ndik andika ji ni ji dwaro tich. Security system onego bed ni ndiko ka ji study level mar crime, behavior mar ji. Like right now sani wan go problem gi mtandao. Ok wan go problem gi mtandao nonego maki ji abala. Wan go problem gi mtandao no mtandao nyalo wacho mriambo mang'eny moloyo adiera. To nikech ang'o it's a source of income. So sama indika bikete e sanduk to ji dwa neno saidi ni Tom chande otho saidi. To yudo pesa. And you are earning money. But you see, that is not the correct information. Kech anta ngima. Iwinja? So, how do we deal with that? Polise aina mwadhi recruit e pap ginyalo deal gi gino? Ok ginyal. So it means ng'ama nyalo study, ng'ama somo sociology, ng'ama timo physiology, ng'ama somo the human person, ng'ama feel challenged. How do we deal with this? Ok ni kinwang'e tichwade mach, kinwang'e tisogo irungu. Ah, ah, nyaka study why is this man doing this? Kosema, nikech that one now calls you back to how does the country progress with these young people? Kata imanyo kuma tabu wuokie. Yes, do you engage them? Jogi koa itieko form 4. Adima gin jo jomodhi secondary. Tadimo aweyo like that. Tadimo away college. Adimo the university. Adimo the TVET. Adima ni in other colleges. Tadima aweyo ko. Then from there you will know no, okay, kar employment a problem. Koro police ne monego bed kata ni inform ga the minister to inform the president. Ni ministries wagi be warange ka gi recruit ga ji. Dibed ni chances mwamiga gi giuso negi ausa families moko ma ebo koro jok ma ma onge income gi to ok nyal yudo. Nikech inyalo nwang' ka in ng'ato en gi kambine ma nyathine nyalo tiye. To mayo nyathi chance, nyathine be seche moko rem. Ke ng'eny gi be do not do well in education, in academics. En nyathine orem, to tamo nyathi ng'ama okalo yudo gima onego yudi. To ma seche moko e ng'ama nyalo konyo the country. Kik orango kama oaye. Nikech ng'ama othagre will never mess with a job. Ng'ama oyudo nono will never mess with it. And if you see, I'm sure ni kiluongo senior officers who are genuine, they will tell you ni joma miyogi problem e police ka gin nyithi jomwandu. Yes. Mineno kaka make these mistakes. En ng'ama nyalo kata wuok e tich boa kabisa. To idwa nochule msara nikech wuon gi duong'. So these are the things monego los. Koro joma chayo kabisa gin National Police Service Commission. Instead mar laro gik matindo gi gin e the employer. Why can't they allow police to recruit? Mondo gin gindik. Then gidhi kacha. Gipenj no okay, koro wan wadwa ndiko jogi. Wan ema mandate oyienwa to ndiko jogi. Can we know whom we are going to pay salaries? Koro gitim negi second interview. Koro akibro tam gi gik moko miwinjo Tipani miwacho. kotim second interview inyal gol moko. Mang'eny. Osoga Kendo ichak timore mang'eny itimo- kata e lweny. Kata ichak ikawo kepo ma itimo kepo manyien. Yes. Mano inyalo tim. Koro gima rach nago jowa gin they don't think beyond problems. We want to be part of the problems all the time. And that one we cannot rectify. Go to countries kata kaka Britain. In fact, Nigeria have almost copied the same, the way they are recruiting the police kaka watimo kae. But the National Police Service Commission margi thinks higher than our people here. Jowa konwang'e loophole moro e constitution ka, nende gigore ma en koko ma nyaka nende. To kirango ng'ama otero gino e court, to kata na law ne mok winj maber. Koro gimomiyo otero gino bende kia. Iwinjo? Nduku ma oparo na ndalo mane oganda ng'anyo e pacho kae rawere mag Gen Z. Achiel kuom weche mane oganda wacho en ni ng'eny weche mane giwacho ne gitudo kod ma e rach kawo ng'ato kete obila nikech en gi lake 32. Nikech onya ning'o wang'e. Gik mane oganda neno ka gima ok ochuno ahinya. Ka giwacho ni owinjo gikaw jok mantie kod paro kaka iwachono. Be ipani piny Kenya nya gik kuma koro wabro kawo jok manie obila kaluwore gi kitgi kaeto gi lony ma gin go to ok ni bor kata nyadundo kata ni leke ne onge kata leke ne nitie. Koso magi bende gi gin gik mochuno. Achiel kuom rawere kawuono aneno kochung' e ratil mar pimruok to onyiso jatend obila ni koro igola nikech mae kama gike bor. Koro adwa ni in bende nitie obila moko maseneno e iye kanyo katiyo tabor mologi koro adwa ni gin bende ugolgi. Ma ketowa kama I think that one, that police officer is wrong. Nikech Kibaki nosegolo gino. Height is no longer an issue. Mano nyathino onego dhi court. Mano gima ne Kibaki osegolo. Jowa madhi gik moko should learn precedent of the law. That is where we go wrong. There is a precedent mane Kibaki oset, which cannot be changed overnight without a procedure. There is nothing like height anymore these days. Mano gima ne Kibaki ogolo. Kibaki gi Jakom Raila ne gigolo, ne giwacho ni man is to deny Masani somebody. ok owinjo bed ni igolo Oh, ng'ato mano nikech should not be a onyalo. basis. And again, gimonego inform recruitment ma police anyisi ni luwore gi level of crime. Chon gimomiyo ni idwaro joma nyalo ringo. Joma ni deal go mang'eny ne gin jokwe dhok, ne gin joma kwalo ng'ato to ringo. Sani jogi kwalo nyaka gi mtandao. Jogi nyaka nyalo donjo kati account mari kikia. Do we still need to ng'at mong'e ng'wech? What will he do? Police bedo ga recruited with the study of crime. Joma timo marach ma should improve gin NSIS. To ka NSIS puonjo jogi to giwinj, then they have good reason to tell the president remove these officers. Gin authority. Nikech gin gi every professional in their department there. They are the ones actually who should. Weri gik moko sijui ni EACC ni corruption gi. When wadwa wuoyi corruption nyaka chieng'. Let us now build a society that is not no pod wa rely kuom ng'ato timo supervision. Can't we have just a society ma gimoro timore? You see, Lydia, I can tell you, do you know, I went to for a police recruitment. And I got satisfied. Nikech kane wadong' dhano 10, to koro gidhi wa e aptitude test miwinjo ni. Koro watimo re-aptitude test again. To gimiwa 10 minutes. Nikech order wuok Nairobi ni idwaro JSU, idwaro police 8, 4 JSU, 4 police. To ing'e ni ma to nwang' ka oseyier an koro wan nende wasoka wang'e ni wadwa dhi waok Siaya. Do you know what happened? Ne giseto aptitude test. To joka nyisowa ni you have 10 minutes to answer this question. To number 1, and write your name. Number 2, your district. Ing'e magi simple questions. Kara gi wuodhi e wiye kae, to ging'e gima gidwaro piny. Ka gichopo piny ka, do not write anything on this paper. You stand on your own. Ok iwach ni ng'ato mayi. Ngeche ni gima ne gi test kuomwa ni you should be going through the question. Whatever the time. Koro ne girango your intelligence, IQ. Ema ne gi test kuom kanyo. Ema ng'enywa nogore go piny. Masani mago ok apar Ok apar ni gitimo, nikech girango asoya. And you see we were satisfied. In fact, kuomwa ng'ato achiel kende ema nodong'. So how they could thought again mondo giduog back, they had to ring Nairobi, simbe be ne pod tin. We decided to leave and do other things. But To you see, ni that winjo was ka a in proper ni yie gi procedure. gol mari Yes, nikech I have ni my own uncle's son who went to Kenya Army. Mane jo form 4 dong, to jalweny moro wacho, no, let's take this one from National Youth Service. This form 2 guy, let's take him. Dong e nyori taka en warrant officer too. If he had cheap recruiters, kaka magi dong e ne do kaw, kata ja class abiriyo man gi pesa tiweye. And he was doing electrical. Nyotiyo Nairobi kotiyo nyaka Thika. So the problem is how do we move forward past these institutions more creating? Nitie joma thago Kenya to miyo koro ji bawi president gweche mang'eny. To nduk watimo nang'o kaluwore ni nitiere jok ma awinjo ahero kaka iwacho ni chando wi jo Kenya, kaeto bende gichando president gi weche mang'eny. Samoro entiere kar telo kata e kom mar telo ma gin ma gichung' ne chenro duto mitimo kobila. Kata kamano en bende jatend piny okete gimomiyo nitiere wach kata lengo ma en go kode. Ere kama wadhi yude duoko? Ing'eyo president nigi too many advisors who should be able to bende magi joma onego call ga back to order. No, why is this happening? To ng'ama is not serving, he should just sack. Ing'e ni Harambee House is not for what they are doing today. Harambee House no wuon wuon kabere Kenya ok onego dhi Karawang' to wan gi Harambee House. Kata parastatals mineno mogore piny gi ogore piny nikech Harambee House. Nikech Harambee House no ema hold a lot of parastatals. Ma ngeche joma indiko kanyo onego bed highly intelligent. Human resource margi onego bed perfect. Onego gibed joma interest gi is free from any corruption. Nikech privileges ma gin go bende ng'eny. So my view would be ni moving forward, president must call parliament to order. Joyie wabe wayieruru wajumbe mabeyo. Nikech ka wayiero wajumbe mabende think. Gin ema ibiro nwang' ni gitero list mag ji 20 ndik na jogi. Nikech odwa dok e siasa manyien. Kanyo be wuode moro nitie, wuod owadgi moro nitie, iwinjo. Nikech ing'e Lydia gima rach. Kikawo sample sani, and I want you to take this. Ukae ma adwa ni ukonywago. Kawiuru sample sani to udhi uwuothi mier. Tibo nwang' ka dala mane ondikie police mane ng'ato rise mogik inspector. Kata ogik OCPD. Jogo duto yawuot owadgi e dalano gin police. Koro gin ema nochwegi ni gibed police. That should be the question. Inyalo nwang' ka ot achiel, dala achiel, dhano police. Gin ema- Nduku dong nawinjo kinyiso joluo ni ka intiere e sirikal to ne ni jodala, jogweng', jopacho bende oyudo tije e sirikal. Ing'eyo, let me tell you, forget about politics. We must learn to do correct things. Iwinja. Tij polise ma pok wang'awo bobedo matek. Ma koro ji luore. Kijiwega ni tij polisi en go ng'ato pingo. Harass ng'ato ni unatoka wapi unaenda wapi. That is not the work of the Ichungo police. No, mano ok tij police. Police should be intelligent. Ng'ama onego bed ni manage things. En ng'ama onego bed ni investigate a case. Makata ka jatelo nigi interest to onyise ni no. Kama idhiye no cannot happen. This is what we are getting. Ing'e lady investigation onge tich mayot. To ng'ama penjo ni sani ni ikawo raweregi to king'iyo ngadho mar kata mana maksi kata grade magiyudo niyudo ko nochakore D plus. Ng'ato penjo ni to ere kaka idhi idwaro mondo gibed jok mosomo weche mag intelligence e ngadho mamalo. Nitiere yore ma ka gidonjo tichak migi go Ing'e ni puonj growth molong'o. mar dhano- Koso bedo nade ka? Growth mar dhano ok wanyal pimo gi penj. You understand? But koket entry mar tich to o depend ng'ano odhi o improve machal nade. To bende osomo. Iwinja. Nikech kata sani kawacho ni police prosecutors are better than the current prosecutors that we have from the DPP. Kirango the criminal law, kaka ne gitime gi jogi. The only thing mane iwacho ni joka were being bribed. But kirango joka, ki ng'ama dhi criminal cases, you have no reason to fault the police prosecutors then, with the current people. That is the truth. Koro oganda ok owinjo ng'e polise ka jok mano No. Nikech Mane nitiere jok- attitude ma ji osebedo go e Kenya kae. But you see, it will also tell you ng'ato be nyalo wacho ni nikalo penj nikwalo penj. What will you do with that? Yes. Nikech jomoko be penj osebedo diere kaka ikwale kwalo. Me, I think the good thing en ni National Police Service Commission gin e human resource. Bang' jogi gidhi kacha gidwa ni are these the current people that we want to recruit? Be gi meet the threshold? To be ginyalo timo? To department mane ma nyomiyowa inform this recruitment? What crime informed us to recruit these people? That subject is not there. To mane gima en Inspector General onego bed ni evaluate ga yearly. Omiyo in wang' ni tadhi recruit ji aneno ka borders waricho. Nikech joma dwaro ahinya gin jo AP gi General Service Unit. Anwang'o ka human resource marwa mar deal gi ji per se pa police bedo matin. Nikech mano koro idwaro police. Iwinjo chon ing'en police iluongo ni utumishi kwa wote. Ing'en kaka wan joma ne gore e piny ni Lydia. I can tell you. Ne ber mondo police ogoyi molo jesu. Nikech jesu nyalo weyi bibed puth. To police to ne goyi to rango en human. Koro wan ka joma ne lead demonstration in this country, I can tell you, ni wan wahero police moloyo jesu. Kendo kwa neno jesu to wadok piny nikech emane omiyo jesu ka nwaneno kama to wadwa nowuog ng'wech. Nikech kodong'ie kanyo to nyalo turo ji mang'eny. And that's why ineno kata na in their own regulation. Police ne inyalo mi ludh kwer ma baucha. Jesu ting'e ni mpira. Nikech komaki maber to onyalo weyi mok ichak iwuoth kendo. So those kind of intelligence were there even with the leaders then. And that's why ineno kata kidhi riot, idwaga ni kama AP nitie, JSU nitie, police must be there. Kendo police ma senior. Gi police ni magi act on his orders. Nikech en emong'eyo deal gi raia. Ka en border, to kendo JSU take charge. Ka en, kaka ineno seche moko wajobedo ka tax gi, mano koro JSU take orders immediately. JSU makawo the lead. Iwinjo. So these things, Inspector General emonego bed ni inform ga parliament. Ing'e kata na irango seche moko parliamentary ma security commission. Giluongo jogi to gipenj gi nang' ma inform mondo mudwa recruit ji ni. Wan be problem mwenjo kuom jopiny en ma un to ang'o miyo udwa recruit jogi udwa timo kodgi ang'o. Koro ineno ndika ndika ji oyaye. Mibiro nwang' ka joma koro ndik nyathi manyo okalo penj maber ma maybe probably nyo donjo manyalo bedo a proper CID officer. En koro dhi idhi kawe obedo AP nikech wuon gi ok duong'. To nyathi ma nyoro gine ne nena kanyo bende tich emoyudo. To en emobedo CID officer, en emitere kama chiemo nitie. You understand? These are the things ma National Police Service should be looking for. Erokamano Nduku. Machielo en ndiko kokalo e yor mbui. Achiel kuom yore mane dwa tim ne en neno ni otime e yor mbui mondo mi oduok kwan mar oganda madhi e weche mogo mag ng'iyo del aching' kata physical exercise ma bende ne giwacho ni gidhi timo. Be notime? To ka notime bo To kia momiyo ineno ka koro in gi yudo order on Friday to gitime, they have already flouted their own rules. Mang'eny pod ka ng'ato dhi court gini kendo dhi ga chung'. Kendo kaluwore gi gima sani police moro nyalo golo ng'ato nokobor gima ne osekethi. That one already is illegal. Iwinjo. Gima rach go jowa ni yudo mano ting'e ni ng'ama commander manyo otero oro ng'ano recruitment ema onego deal go. Nikech en manyo ke orders manyo golo. Iwinjo. So the best thing is mae momiyo this recruitment ought not to have been hurried because of a court process. What they would have done, in fact, kanya an ma inform gi, either gini nye minister kawo go PS to giluongo jogi, to kotamogi, to gidhi the main employer who is the head of state. Now to cool tempers down, tidwaro legal officer ma en attorney general to advise gi ni this is how I understand the law. And if you find the conflict, imi jogi no okay, un ema un gi mandate podi, or jogi recruit to the supervise. To gine ka gin sani ok ibiro neno ka gi supervise. Joma idwa neno koro gin EACC. E to EACC seche moko bende act on rumor. Ma margi bende nyaka bed investigated. Bu kendo dhi ka attorney general, bu dhi ka DPP. Ndalo moko ne gidwaro teko mar tero chwalo bura e doho mondo mi kik DPP donjre. No, they can't be given because now that one needs somebody who is legal. Ing'eyo gima nyaka wayiere ni somb ng'ato to nyaka wami luor. In tim mana mari. To somb ng'ato nyaka wami ang'o? Luor. Nikech kata DPP nomigi okay. Why is it that cases still fail? Because they did not maintain the witnesses. Neither seche moko ne ok gitimo case watertight. So if you add him again mondo en modhi prosecute, are we not going to have cases here ma kendo wan midwar machon? Nduku to thoth twagni en mar tiyo gi akili. Iwacho ni nyaka koro wakaw jok ma paro to ok ng'iyo chwech margi kata obor No, kata no, no, onyalo. no, no. Biparo ni nitie thuolo mar joma odak gi ng'ol e polis? Ing'eyo kanyo to ok wanyal dwaro freedom modwaro no. You understand? Inyalo bet e police king'ol ka ing'ol kini tich. Yes. Police does not give room for that. Yes. The only thing minyalo tim probably, ginyalo join police maybe ka gidhi tiyo as executive officers. Eh. Iwinja. Koro kanyo to ae jogo ae kanyo ok nyalre. King'iyo chike ma wantiere godo sani, Yes. be iparo ni ginyalo chopowa kamwadwaro mar kawo tijni keto kata time yor ratiro kata neno ni oganda ok obedo gi ywak bang'e to bonya gi kuma inya tim chenro ma kamagi ma kaka in ne wacho ni no ogoli to ogoli kiyie na adier ni nitie kuma ne ok idhiye maber ma kata in chunyi noyie to sani king'iyo thoth rawere mane wawuoyo go wagogo mbaka bang' kepo ma kama ka gisedong' ka ng'ato ywak ni nitie kaka ne ok odhi kode maber otame ni oning'o wang'e nitie weche ma gineno ni lwedo moko no wilore kata nomosore tok te. Ing'eyo, Lydia, Kenya is a country of rumor. Nitie gik mo adwa adwa no ok adwa baye nikech an kaka ng'ama osomo intelligence I can tell you Kenya ma Kenya madakie ni. Kenya minyalo ket ng'ato e sanduk botho to ngimane. Ma ok Kenya maber. Nikech Kenya oting'o mriambo mang'eny. Iwinja? Adiera be nyalo bedo e igi nikech koro joma richo bende tiyo go that one mondo oum wang' ji kaka wan. But what I would say en mano to makosa ni kuom minister. Nikech why should you send people ma people are claiming nochamo bribe? So that one, if the president is listening, ng'ama president onego wach ni bwana adwaro report within 48 hours en president en diere mo ne nitie recruitment waketho kae and ne wakethe because of this to bang' mano be ne ok otim anything better. Koro gima duong' monego tim, Lydia, to save the country, one ma nyaka wawinjre mamani to whole cabinet must look into ere kaka wadwa deal gi human resource ma is lying idle. To ere kaka wadwa deal gi the youth who are joining the country mok odhi college. Ka mano onge to crime mag asoya gi pod ibiro winjo nikech I'm sure kata ng'ato nyo and ing'eni conmen ben ka manyalo loso. Ing'eni Kenya kaka kata barup recruitment inyalo miyi mondikie nyingi ma ok en recruitment. So where do you blame the police in that? And joma timo gi semo be gin polise ma serve. So nitie area mane nondik police kama rach to National Police Service Commission pok oenda bodil gi gini. Internal discipline ma police pod no piny completely. To ng'ano monego deal go? Ng'ama laro ga recruitment ni ema onego deal go, who is not doing his job. So the best thing minyalo tim kaluwore gi crime masani to ning'o wang' are of no use unless en ng'ama naturally nonyuol ka wang'e rach, to mano koro dhi odwa tich moro. Nitie kama Nyasaye oketone en ka ng'ama ong'ol miwacho nani nitie tich ma Nyasaye omiye, nitie tich mabe Nyasaye ong'eyo obende ong'eyo ni ma to kaluwore gi condition mare ok anyal tiyo. Koro kuthagwa kode no ni ng'ane nyaka ndik aa gin ginyalo na timo somo to koro gibedo executive officers, or you don't know ni civilians bende ka kuondego. Nitie. They are there, those one they can do gima nyaka wawe. And the only way to timo gini, ka president dwa bedo ng'ama ber, owach ni kawuono adwa ng'eyo ni polisi gi miyauru kaka onyuolgi, to obiro nwang'o ni dala achiel seche moko polisi 20. Koro penj gi to un ema nochweyo polis kendo tibiro nwang'o ni kidhi e gweng'no tibiro nwang'o ni out of 20 mobedo employed go gin dala achiel, to ji mosodhi recruitment e gweng'no to gin 1000. Koro ibiro penjo ni what is really the problem? That's why we do not have a good human resource. Wabedo joma fair if we want to build our country. Iwinja? Kwadwa build our country, let us be fair. To wapuonjre ni how do we build our country for the future. This is lacking in the current setup mar this government. Government nyoso inherite, joma chon ka be no inherite, to chon before, up to around 1980, up to around 1990, recruitment was okay. Chances nitie matindo tindo, but they were not as much as it is today. Sani kine kama cha ne ng'ato nyalo buodho go pesa. To mato gonya the order of the day. Na atiyo matek mondo ayud 300,000, adwa dhi ndiko police. Adwa na uso lowo, adwa dhi ndiko Kaeto ka police. gidonjo to gimanyo pesa ne gidwa duoko. Donge nyaka oduoki? An emomiyo ineno ka ng'eny gi dwaro traffic. Iwinjo? In ok ipenjri ni jo city council kidwa ng'e ni piny ni piny marach, Lydia, to donji town ka saa 12 ja city council osedonjo to ofis gi mar mamiyi tich to pok oyaw te ni ndara. Iwinja? So kata kineno ka seche moko ji ywak ni ok chulgi msara, they must also be able to tell us to pesa di ma gi pocket ga monego bed ni ichulo go msara. Iwinja? Sani ka polise nyalo ywak ni ok chulgi msara, to kirango pesa ma gi collect e ndara ka Olo msara. Olo msara. So the truth of the matter is, where is our honesty as a country? Where is our honesty? To mano emomiyo anene kwa end up with wrong recruitment. I'm telling you, if we want to be fair to one another, take a roll call today. Dhi adhi e gweng' moro tirang tibiro nwang'o ndalo achiel kata mier ariyo ma polis odakie fi. Erokamano. To kirango recruitment to joma osedhi dwaro polis e gweng'no to gin chiegni kata 2000. Gin te mane gitimo ang'o mane ne ok inyal ndikgi polis? Wan gi dakika 2 kende nduku. Nitiere penjo madong' godo ka ma bende daher mondo mi wang'i kapok walore. Ne giwacho ni wang'ni gidwa kawo polis 10,000. Ma en kwan mamalo mogik. Dibed ni nitiere deko manobedo e chenro ma kama momiyo koro idwa kaw namba mamalo, koso dipo ni migawo mar polis omedo kwan mar jogo ma girwako e tijni? Nyocha watieko ndalo higni moko mang'eny kapok wandiko ji. So that could have created the chances. To magi e gik ma National Police Service onego rang. Ji adi mane recruit, adi ma retire, adi manie disciplinary cases, adi mwariembo. You understand? Koro aka ing'e ni gima rach gi jowa they are never transparent. Iwinja? To and they are forgetting ni sama gi recruit dhano 10,000 ma en gi taxpayers money. And they also not informing us ni crime level momiyo wa recruit ma jogi to gin ang'o. Nikech kiny kwa recruit 10,000 to crime ochako bedo the same. Why did we recruit them? Iwinja? Nikech inwang'o ka bunde sani police ong'eyo. Ing'e police maber wuon ok riemb jakuo. En kowinjo muoch bunde ka en go bunde en to en wuon mokano. Iwinjo? Ah, chieng' moro ne an gi my driver iluongo ni Ben. Ne wariembo wan gini global kacha. To kara police ong'e muoch bunde. Taneno ka jo traffic ringo donjo e bwo mtokni mochung'. Tapenjo Ben neno ang'o? Kara koro jokuoye kalo go bunde. Kara gin ging'eyo ni konweng' uniform onyalo kata lonyo bowit e lowo. Nang'o? Donge jakuo konene to chwade mach. You understand? So gima onego ng'e ni at the point ma koro jakuo go bunde, kendo ing'e ni gikalo Central. Gikalo Central I Police kapo Station. Central Police kendo gimuocho bunde ka gidhi. At the point ma gigi nyalo timo bilano, ngeche ni gibe gin gi insiders. You understand? Mantiere iye. Yes. To gigi biro nang'o? Problem mar recruitment. Mano emomiyo National Police Service Commission, let them not bother wach recruitment. Let them go after recruitment. Who do you want us now to pay with our human resource department? Can you evaluate them again? Mondo wang'aw threshold cha. Tibo nwang' ka discipline betie, wabro bedo maber. And then the minister in charge should be knowing what he's doing. Ok ne no breathe fire to implementation mare to tin. En oger saidi ma kowuoyo tiwe ni police onego ring aringa e bwo mesa. To en ema onego obed friendly gi jogi bo learn. What kind of police department did I inherit? Wacho gimoro kanyo koket ni pesa eming'iyo to ok ng'i ni ya kanye to in ng'a. Yes. Miyo kata jakuo ang' dhi ng'iewe to donjo kanyo Yes, koro donjo tiyo. police. Koro to jakuo namba di. Keche miye nyaka bunde. How will people be safe? Erokamano. Wach mogik, second 30. An gima nyalo kwayo en mana ni office of the president study margi onego bed ga ne gik bila ka giwinjo to they sit down and give it a listening. They review it and find out. Koro gichiwo guidance to the correct department. Erokamano. Last time ne utimo ma, utimo ma, utimo ma. We need a report. Iwinja, kata kapok gichiwo any action. Supervision kobedo maber Lydia, tibiro nwang'o ka we are going to have a police force man go. Wabiro nwang'o kata recruitment mar tich moro amora e Kenya ka biro bedo gima nigi ndhandhu. Erokamano ahinya. Mano en kanyo Tom Nduku nyakwar Mgajwang' iwinjo kaka chal ntiere ka bende dwaro en mondo mi ng'iye gik mopogore manyalo konyo oganda mondo mi wayud jogo ma bende ntiere e sekta no mar obila, jogo modimbore, jogo ma bende nyalo tawo Kenya yore mag arita e yo makare. Mano en twak mar Amany Piny, warom kendo saa 3 e chenro mar Oimore. Oriti masani.